Owachoni we are not going to shame them, we are going to arrest them. Mako, we want to list more manager and pin Kenya machon Uhuru Kenyatta no go watch in list of shame. Challenge Bura usebedo ma wenge utek. Moko kuom wenge gi tek. Makata go list mara niero we the quote which quote inde onge. Owachoni yaka maonge which quote mora mantiere. Beneja ten pin Kenya diti mugino wachoni walking the talk kose mana mbaka misiki go kinde ka kinde. Okapar ni wang nen just walking ene mana wuya. He must walk the talk. Nikech owuoye credibility mar od bura. To seche miwacho ni od bura negi anjao. Onge tiende kata mondo wabed kanyo. Nikech jopiny oorowa kendo omiyowa thuolo mar chung' negi ng'iyo ni tich tire e gwengewa gi kuonde ma wachung'ne. To ka koro od bura emiwacho ni nigi anjao, to jatend piny wacho ni ok wang' ni ok kata mana wacha wang' ni twadhi mako gi. Ber ka koro ma chako ka example mokwongo ni Cleophas, Masara, Jalango une mukao asoya. Magi un kendo wachako kodu e umako. Bro yao kendo bro miyo od bura bed kumoro makata kidhiye ting'e maber gimoteri kacha okabiro chamo asoya ka gimokela ka en tiyo kendo ng'iyo ni japiny oyudo gino modwaro. Nyoro kane jatend piny wuoyo no wuoyo kata mana e wach kuma ne Kenya nitie gini adi from 1960 kane Kenya chal gi Singapore ne ang'eni no kawo mana clip mar gini mar asoya no, lakini kane poko chopo kanyo nitie gik mana owacho mowacho ni ang'o mamiyo Kenya thirno e yore mag development eka wach corruption odonje ma en wuon en gima ono maber mar ka ng'eyo ni buche ma pesa kale mang'eny gi idino tiduoko e weche mag development. Ji dwaro hospital maber, nyithindo dwaro skunde mabeyo, pi dwarre udi, stima dwarre gwenge, iwinja. Programs mag sirikal gi ber kadhi mbele. To kapo ni nitie jogo mamiyo gigi ok nyal timre mana nikech asoya, onge tiende kendo wuoyo kendo mana kaka no wacho no jogi ber kimako kendi wacho niya mbunge nigi magi ma no kao pesa mane ochama soya mondo gikal gini e od bura. Nikech e kamiti seche moko iluongo kata mana minister penjo wuok ka gi kae nang'o momiyo gini poko timre. Seche ma jo komiti odhi mokao pesa mochamo kata mana penjo mane jo piny penjo gimomiyo programs gi nok timre cha dhi lal nikech report no kendo koro dhi chope bunge kaka ne ber kane idhi kele nikech kane en report marach tinise miya soya matiende ni komiti dhi soya bome sok dhi chopo. Be watiyo ni japiny adier? Onge tich mwatiyo. Matiende ni kaka ne jatend piny owacho ni jogi kendo koro wang' ni ok mana wacho ni ng'ane no chama soya gin jok maber kane sanie nyinge gi nosegol ma jogi ne jok madi koro nosemaki. And that will be the first example ma jatend piny nyalo chiwo ka adier odwagore gi weche mag mibadhi. Erokamano ahinya Mheshimiwa Masara.